Ka giketo kenge maber, ma system obedo maber to sani nyalo biro bedo maber, nyalo biro konyo ji. Erokamano. Mochieng' yako jako kise. Mosenye gi jatuo ma in gono wakwayo ne chang mapiyo gi jotuo mamoko bende midhiero ma jopiny nigo kaloro koda okumba ni manyien ma bende wagoye mbaka okinyi ma kawuono. Penjo ka nitie kama ng'eny ahinya, ona ote mari namba mar 22954 ote duto chako Ramogi. Bende inyalo tiyo kod namba mar 2295 ote mari ichako ni Ramogi. To biro chopona kama bera ahinya okinyi masani abiro some achiel kachiel e kor yamo. Ramogi Musainya Ramogi oyawre. Hello Ramogi oyawre. Oyawre machiegni? Woji manade? Antie maber ahinya. Loso gi jareza mano wuod kochogo machiegni. Anyalo dok ne bunge ma Rangwe kaka nyiso wacho sani nigi sida mang'eny. Ji nigi sida ni kata ni jasari lista ade koduma kana mana ade kwa ne gime giwacho ni gime mar gichendo saya machelo kaja koro gimane timore ka ngeji nonga gani ni kidoke saa doki gine ka Jumlah kedu nyak dia ogino cuni nak cak menye jak biri basa der manye tendo ango jangan ngamati mudizul manye kuro mana sila menci but en obed but serikal nolak iknya nolak iknya na nolak iknya mana jimangen to ni problem kabisa problem ni kalau nama wemit malang ni wacino but beto berburu konya mani dikmuka malo kau muda but sanito jadi geseda kabisa kata juma jino kaje kaje ka temani sini gini produkti kia podi system ni system low kamano kamano but angin kaka muda kaka bro bedo angin bro aberbe zero kamano iru kamana inya iru kamana inya Ramogi oyawre Victor oyawre machiegni iru kamana inya kum kelo twak mabera inya tijima wach mar ani tienda inya Kenya ta karibu ingeni shani serikal manodonjo manyien no kete kendo kaka ne giwache ne wang'eni en gima dhi kelo lokruok kendo ne dhi kelo mbekruok e ngima jopiny ne wawinjo ka jatend piny wacho ni chakre obeda ng'at kata ibed mana ni itiyo kiti ondiki ok ondiki ibiro yudo thuolo mar cover mar SHA aneno ka en chandruok kata an owuon osechanda message ne giorona kane dwe mar 9 kadhi rumo ni koromo tarik 1 dwe mar 10 koro wadar wawuok kocha cha waduogo koni magi kelo na ape sime manyalo timo gango manyalo dargo mana kaka winjo ka winjo moko wacho na asetemo gini to ka chopo to koro gitamore okane ka koro dhi koro kang'eyo ni kare kore gata ti okang'e maber pod otama nyaka sani to kuon maber gilande maber minyalo dhi mondo mi goli kocha cha duogi koni be okang'e maber kama ji nyalo dhi koro wach ni en wach mani en chandruok momak piny Kenya mangima nikech kamoro amora ji ywak gini ne okane ka koro paro idea mane sirikal ni godo to aneno mana ka koro en SHA mane ji wacha aneno ka koro afadhali ne en gi nengo kendo ne okonyo oganda koro miyo sirikal onego wuga oko motegno malong'o to ginyis ji ni kane in gine ne kadi mane itiyogo mokalo chon cha giket kuonde moyieri ma ji nyalo dhiye mondo ji wuotho achiel kachiel nikech app ma gikelo simigi gifail temo ni mondo mi ginene kaka giwacho ni kichopo kamoro to koro tamore koro kata idiyo to ok dhi kora koni ano tamore nyaka sani ginyisa namba ma gidiyo mar digit adek ma gikone chakacha temo ok ane kodhina ok donji koro ne maduong' koro sirikal gi ka Patrick Amot Nyasaye nomiyo wagodo en director mar thieth sani kendo jodok mo wawacho ni yes owuoge oko ong'iswa kaka koro wanyalo luwo gini gi lai ka kotamore kamano to gong'is gi giket kendo mopuch nikech sirikal to nigi bedege manyalo timo gimoro amora e sama gidwaro koro giwuogo oko ka gitudre gi jatend migawo mar thieth baraza mondo giland ne jopiny ni ka gi app mag sime go otamore ok nyal dhi yo mak wuoth achiel kachiel to gi centers mag ute mag thieth mag piny owacho to gi mag ji giwegi gi mondo gilando chieng' mondo ji odhi ondikre an otama aneno mana kilande sa to simba koni an pok awuok kocha cha pod asiko ka mana dwa dar ni to tamore ok dhi erokamano
Erokamano Victor. Erokamano ahinya. Pek ng'eny ma ji neno kokalo kuom chenro mar Social Health Authority mago duond jopiny jo Kenya ma bende chenro ma kamano ne onego beni biro mar konyogi, to kata kamano gin gi ywak mathoth ahinya. Kwayo margi en ni sirikal konygi anena, dak konygi anena e midhiero ma koro gineno sama gitiyo gi okumba ni mar Social Health Authority nyakwara Mogajwang'. Dakika en 40 gadek tok sa 2 mar okinyi. Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. In kod mpango mane kineni manyasi maski ukoro okayo ni. Bichano the holiday beaches mantie e wedho makana mchumbi kata the theme kose chano the holiday pinje ma oko kaka Dubai kata Cape Town. We mondo view travel ochenu the niduto mag the holiday. Mapema ndiyo best. Team booking mari mar holiday sani e yomogo njagi view travel manyalo chulo mos. Tulo the Kamarumo. Bie limbe mari yueyo e Mombasa kumdala ngwen e nengo mogo njare mara lufra beach ga dek miangwen kende. Ndala beach pinje ma Zanzibar e nengo madola miaboro ga uchel kende. Kodela beach Cape Town e nengo mogo njare madola Fachiel miauchaka paka biro kum ng'ato ka ng'ato. Kituli de mari obid karapar. Limviewtravel.com kare hotel na mar 0703-254-254 sani moriti booking mari. View Travel. Dream. Explore. Discover. Hotpoint biggest Black November nikae. Yud mwandu e nengo molwar gi atamalo 45 kawakelo ni mwandu mawuok e tung piny mangima matiyo gi teko stima. Yud nyiepo mari e beda 12 kata tim nyiepo mari kokalo e yor mbui. Par ni mwandu minyiewo kodwa wako ni kinyne maonge chudo moramora. Kae to bende inyalo kawo mwandu ni sani to ibiro chulo bang'e. Ofa ni biro dhi nyime nyaka tarik 14 dwe mar 11 higani. Mae ofa maduong' makik bai kata matin. Belpa 75DF kowuok e kambi mar UPL konya ahinya e tieko kit buya mopogore kamoting'o lum mamako tiang'. Otiyo maber koti kode kinde malong'ich. Kwereni itiyo godo bang' dweche madirom 6 bang' pitho. Dair mar ng'is ni sani keto lendo mag ohala yot mokalo e Ramogi FM. Ohala kaka mag saloon, onyosi, hotel, kari mar welding, mora kito ohala mora mitimo sani koro inyalo lande yo mayot mokalo. Donj mane mbui mar matangazo.citizen.digital yer kama ondiki ni mini classifieds e kar lendo mag ohala kasto ilu chike moketi. Ibiro landi ni ohandi kochakore $3,000 kende. Chudi kokalo M-Pesa mondo wakony chopo ote mari e tung piny mangima. En saa 3 wadong' kod dakika 14 kende mar okinyi makawuono. Ramogi. Hello yaure. Oyawre machiegni? Uno wachara wudra. Wudra ngu machiegni? Ye okaluo mar wacho ni okinyi makawuono. Yes. Ne ikelo twak mamulo ngima mar ng'ato ka ng'ato ka okodewore ni osomo gi kanye en gi mwandu maromo nade odakie piny mane kata e gweng' mane. Kuom mano nyaka wafwany mana ng'wen gi okawany mondo wang'e adieri matimore e piny Kenya. Victor, apenjora ni problem mane nigi NHIF ne en shida mane makata jo intelligent ne ok nyal timo nonro mafuati mang'e mandik report ma or ne executive maginde policy makers machak bed be bura mayal
mati ruok ne wajumbe mag legislators magi kalisi magi kesi ni kata ka koro biro timore kama wadwa keto biro transition period mabiro nyiso ni gini to ne an kode to ne ok odhi kod maber kaluwore kod intelligence report nyiso ni samoro jo Kenya mathoth ok bi nwang'o thieth to kata kamano jomoko osetho to ok ginwang' thieth e yo makare mano koro wagolo gini wadhiwa kama gradually. Ang'o mane miyo sirikal mar piny Kenya reto gi gini ng'wech? Samoro ng'ato winja ka wuoyo, samoro ng'ato winji kiwuoyo wach mar SHA. Yes. To ok ong'eyo the problem ma sama wawuoyego ni ng'ato nigi jatuo mar osiptal kod okang' mokalie. Piny koro chame kaka dang' orit jatuo. Piny ochame kato samoro ne en mana japur mano osekayo dumbe mochweyo uso dumbe kata gunde moko 4 to bi ochulo NHIF makoro nyise ni onge kum jama ngima. Pesa ne go olewe NHIF, onge report moro amora mimiye kuhusu wach pesa neno. Gima duong' ma sirikal chako nyise en ni register SHA. Chami bende gunde korega kache kuma chomo no bende fungi. Koro adwara penjira kama. Nitiere teko delegate members of parliament. Ma wamiyo gi mondo gidhi gichung' mondo giyalie lowa. Yes. Ng'ama dwa timo gima kare, ing'eni President Ruto kata kodoko ni en jatelo maduong' e kama ilose policy kendo kama policy ng'adi. To ok onyal bedo gi teko mang'eny ahinya mar wuok gi pache kaka tim wing kanyo ni ma gimodwa timo ka bunge rach. Ang'o mamiyo members of parliament bedo gi mor ka wuoyo e public gathering? Like man member of parliament mara piny moja. Koro chunye mbelevi. Otimo makosa kuom penjo kata kuom nyiso president uma wachara. Winjo kukoni oonge endi haba forum. God wonde kanyo. To okoni oonge any other forum. Uma wachara ikelo siasa mara angwe wach mar SHA ni. No. Adwa ni mondo wiye maber Victor. Iwakaw sasa waket kando. Wawuoya e gima chando japiny ni. Iwinjo ka duonde ni keto no owacho ni oonge any other forum dong. So wan gi forum kama duong' ma kowache gimoro indiko kendo bedo gimowach motegno ma en National Assembly. Wenye ni gima mbunge wache liel kata mbunge wache public gathering ok bedi gi teka ahinya maloyo gima wache bunge. Mano tiyie koda. Awinjo ka mikelo no. To ka koro mbunge wacho ni oonge kama onyalo wacho kendo ni biro ne rais mondo mi rais obi otim gino yo makare. To an owuon kaka voter ang'ama represent bunge tang'e maber ni en gi kama berie moloyo kama nowache cha mondo bi owachi gino. Mano ne kelo wacho niya. The members of parliament gine ma gin gi teko mar tayo piny. Onge budget moro amora mikalo executive ma DP ka bunge ok ogoyo sei. Omiyo sani emwadwa ni jobunge mondo ng'e ni ka japiny kalie Victor nitiere insurance mamoko mong'adi mag thieth ma kawuono kata ka mijumbe tuo kata ka MCA tuo kata ka governor tuo kata ka senator tuo kata ng'ata machielo manie parastatal en onyalo wuok gi insurance mar no morinj mathiedhe kata loka. Awinje. To ka common man japur mapiny ka ng'ama loko manoande mane nie NHIF to koro okaw gi idwoko SHA. Ang'o mamono wabunge bedo gi dwol achiel eka ne gibedo gi dwol sama ni igolo individual to giwach ni no wadwa kwayo executive ni kaluwore gi gima ne gitimo to ok ber ahinya kuom mano gini wagole oko to wadwoke NHIF machon cha. Giloso policy moro ng'iya Victor. Giwacho ni jogo duto mano be registered NHIF. Gin wakaw kaka gin no
to waduoko gi SHA. Mano kan ci pesa ni mane sa chulo kan ko be oliya pesa ni ni kan bi mondi tibiri. Ero kamano. To kan ne diga timo bi na ber bi sakati. Ni tiere gi nyongo ni temo gi moro. Ana ni mono pesa na Kenya. Atem kata gi level 6. Before the time na gi level 6 hospital. Koro sama gi tamo bi na ito gi za team level 6 hospital. A common man mapinga yalo bi yalo bi level 4 para level 5. Ero kamano. To tiye dore mo ni keto gini ngek Okuma gini yanko temo to onge. Ero kamano enya aparo ni idabu de line enya oya ore. Machigni? Ponika machigni? Yes. Okay. Josetemo gini ma onge kaka japiny yudo konyruok. Ni degi temo gini gitimne piloting do bedo maber ahinya umawachara wacho kamano to kwayo wajumbe ni tiuru gi platform mar od bura mar dhirogo weche mamulongi ma jopiny kaka nyutiyo gi teko mar thicho oko Gachagwano mane teko mabende ber ka uyawo godo galamoro to yalo godo wach mar SHA ni ung'e ni to jopiny ywak ndi e wach mar SHA ni mopogore kod kuonde mag galamoro machalo liete gi kuonde mag kanisni. Kowacho kanyo ni ne ber kiteme kata kichako gi levels mamoko mag osuptal iteme kidam ok ne dichiel kende makoro miyo ji karo chunygi omoko ndi e ute mag thieth nyakwara Mogajwang'. Jaod bura Maseme Dr. James Jikal en jakanye komiti mar thieth to nyocha oloso gi nyawadwa e Ramogi TV mano Trevor Mbija e wach mar SHA ni kama adana winji mana clip ni kanene to koro kawuono ne wantiere gi amoth mag isino to ento nokona ni gima koro dhi timore sani sirikal dhi ng'iyo ng'ama nigi nyalo gigi manyien magiluongo ni means testing cham mane osetamore wach mar mbalariany cha idhi ti kode ka wang' ni bende mondo ng'iyane ni to in gi nyalo mar chudo to nego bed ni chulo pesa di atamalo 2.7 gi nus mari chalo nade kata bedo ni ok ondiki e tich. Nitie nonro kanyo nyadiriyo. Nitie joma tiyo kata johala midwa ni mokiwacho ni mondo nonre kendgi to dhano to ok nonre ga kende. Koro ibi non gi ni yuto gi chalo nade. Mondo gin kose non gi tunego ni yuto ni chalo kama onegi chul kama ingo. To nitie joma ok nyal chulo kabisa. Koro gin sirkal dhi chulo ni gine ma nonro mar means testing no bro bete. Means testing en ni ing'iyo kaka ngima ng'ato nigo, kaka ng'ato dak, jok mopidho ot modak, jamni mopidho ode kaka chal, pi motiyogo kata ka en gi sitima. To kinono gigo e ode tikoni kaneno kaka ng'ani odak okane konyalo chulo pesa midwa ni mondo watimni wachulni. Koro miyo en sirkal bro timang'o bro chudone. To means testing no otek nyochi neno ko chando wa university makata sani ochendo. To an to nase time nikech kanu wachako jodongo mine ni chulo pesa gi ndalo mwachako gi
oyudo ka ne migawo no kaka jagoro. Ne chuno ni ne watiyo gi jokor gweng', mwati nyaka gi chief, mwadwar jo mane wan gi ministry madhi non gi fill for get form magi ndik form no gik ma ng'ano dhi ne gigo mangi makendo kosetieko muko ni gweng' ni magi jomwa kao makoro sirkal dhi timo chudo negi mache ne jomwa kao ma sirkal dhi miyo pesa mapodi ne ni chiwo ni to ayo idhi e kor gweng' tu iluongo bura maduong' tiko ni gweng' ka ng'ane mwakao tineno ka jigo ng'ane to wuondou kati neno wacho kamano no nyithinde adek tiyo giringo mna gi mtokni gibiro go ka ng'ane to koromogo ni to nitie ng'ane mabende uwe e kor gweng' ka moko to mago to kawre maber kane wachake tineno kamano en tich mok yot iwache gi dhok ni wadhi cheko kaka yuto mar ng'ato chal mondo wang'e ka en gini ohinge ok onyal chulo gima giluongo ni means testing to koro wuok mondo idhi time okine ka university nyo watemo ni koro wadwa time gi simu ni koro nyithindo go simu to wacho ni odu chalo nadi odu rumadi ogere gudake en od panga en od matafari en od lum dierote nango en simiti en lowo en tile pi mutiyogo kanye un gitiyogo pi opanga koso un gi tap modonje ot in gi piki miringogo koso in gi mtoka un nyithindo adi manie skul macha. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Kata tuo moro go yaraka kati hinyori tu teri hospital kamoro teri hospital ma private wuotho kodi mondo wango dwaro hospital sirkal to private nitie machiegni ka maber inyalo tho e kori thiedhi kanyo piyo mondo mi kata first aid moro mondo kik wuoth kodi. Dr. James Nyekal kan nyocha oloso kod Trevor Mbija wacha chiel ni kautemo lero moko kuom weche manitiere to kata kamano en bende wacho ni nitiere gik moko ma ok dhi kare ma onego bed ni koro sirkal ng'iyo wach matudruok gi jopiny mar ng'is jopiny adieri makende ong'e tie wach mar Social Health Authority ni mondo bagni moro manitie ni kik bedie kendo. Erokamano ahinya antie kanyo kod jodito e migawo mar thieth ma bende tiyo machiegni ahinya gi Dr. Patrick Amoth ma bende wacho ni gisebedo ka giwinjo chenro kendo giwinjo kaka jopiny wuoyo e wach mar Social Health Authority ni kendo gikwayo thuolo mar biro ka mondo mi jopiny openj gi penjo achiel kachiel. Ng'isogi ni gini kaber to koro to ji odhi e ground wabed kata ka en obe kanyo JBS Stadium kanyo joma nyalo biro jopenj penjo to biro achiel kachiel Ramogi FM wadhi Siaya wadhi Kisumu watiyo gi Migori nikech gini kelo bagni mapek mapok odwarone. Jotuo hinyore konyruok bedo maonge ting'e ni gik makamagi richo ma ji wachogi ema kamoro wang' no mi ng'ato bedo kod pek ndikore. Sirikal wacho ni ndikre uru to nitie gik moko mapok olos mobedo kare. Ok dhi bedo mayot ahinya mondo ng'ato ndikre ka joma osendikore to ni mana gi ywak. Ote osechopo ne DG mar health kendo geno ni kokoro ng'ato to en moyud thuolo mondo bika kata wadhi e ground machiegni gi jopiny mondo ong'e tie wach ni malong'o mar Social Health Authority. Wayudo weche manyien kod Chieng' Emmanuel.
Weche matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matimore e kor gwengewa. Kokelni gi sabun mar luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Machiegni nyakor mogenge weche mag matuch e kor gwenga bochako gi masira motimore kinyi makawuono ji ang'wen owito ngimagi e masira mar apaya ma otimore wang' apaya ma Nakuru kochomo Eldoret. Masira no ojuko loche ariyo kamoro ni Miga machiegni kod Sacha Ng'wan e kaunti ma Nakuru. Jal manokwongo chopo e kar masira no lero ni ji mamoko adek ne oringo de ka thieth ma Coptic mano mantiere Salga ka ngimagi ntiere kind Nakuru kod Sumbi kama gidhi nyime kod yudo thieth. Hapa imekuwa na shida. Juzi tena ni gari ya miti ya kuni tena ilianguka hapa, iliweza kuwa watu wawili. Leo tena ni miti ya kuni tena na imeua watu. Sasa tunashangaa ni nini mbaya na hii maneno ya kubeba kuni. Sijui wanaeka miti imekuwa excess that ikiteremuka naye miti inateremuka iki na ni mbichi. Sasa inasukuma lori iende mbele. Ndiposa unakuta kwamba inakuja ikigonga malori hapa kwa mtoni juu ya mteremko. Sasa tunaomba wale wenye wanaweka kuni wawe excess. Askari wenye wanaangalia kwa barabara waangalie hilo jambo kwa sababu imeua watu wengi hapa hivi. Ikanigongea mlango wa mbele. Alikuwa ameichukua na hapa akagonga ile, ndio sasa ikarudi tena. Ikanichukua tena na mlango wa mbele ndio ikaenda kuanguka. Apisas mago kwach kich ondhi achich machielo mitudo kunek mar manen meneja mandiko kendo rango chendo jotiche kambi ma Wells Fargo Willis Ayeko. Achich Fredrick Otieno Mondi manenja boda boda wachore ne otimo kama duong' e weche mag ndhiyo kendo lal gi Willis kapok ne onege. Mondi wachore ne oting'o achich maduong' Victor Uma mane ong'ere gi nying mar uledhi mar Cisco motelo ka bende ne ogeng'ne Dandore boma ma Nairobi. Kaluwore kod apisas mag obila, omonjo notiyo kod apiko ne ting'o Uma nyaka kama ne omaki ndhi kendo lal gi Willis. Apisas mag okwach kich podhi nyime gi timo nonro e wi gigo ma oluoro tho mar Willis. E kaunti ma Siaya kambi makunyo gold ma Shanta Gold koro chano yaro bedi ne nyake sub-location ma Uranga e sub-county ma Gemiala. Kanoloso e kambi ruoth ma Barkalare kinde romo kod jopiny moke sub-location ma Uranga kambi no kokadho kuom jokanyo magilero ni tok tieko kunyo mole location mar Amula. Gichano yaro bedi gi nyake sub-location ma Uranga. Joja Molo nigiler. Ofisas mag kambi kunyo mula mar Shanta Gold noero nolieko ni bang' tieko weche mag timo nonro e gwenge mag Ramula mondo chiw thuolo mar chako kunyo mula kuno. Koro gidwa choro chenro meggi e sublocation ma Uranga kama e ondamo ma jopiny kotelnegi gi David Ouma orwako gi dwol achiel. Omora ka jo Shanta wuok kobiro mondo miyo girome gi jo village mondo ginyis jo village ma wuok Uranga sublocation gima gidwaro ni gitim to gi method ma gidwa time to kaka gidwaro ni ji cooperate mondo mi tich mondo gibed go mayot. Wan kaka jo East Game Uranga warwako jo Shanta to gima duong' mokwong ma bende anyalo mede iye kanyo ni jo Shanta mondo gibed gi projects malongo ma ginyalo timo ne jopiny e time margi mar timo prospecting gi exploration ma gitimo sani ni. Kamorizo duor wacho kata kamano ni jopiny onego mi puonj mong'ith maki gidonje winjruok manyalo kelo negi hinyruok. Osebedo ndalo mang'eny ka wawinjo mana wach Santa wan kaka jo Uranga sublocation. Koro kawuone ka wang'eyo ni to Santa ni en ang'o to odwa timo ang'o to ber mane mwabro neno kuom Santa gi richo ma Santa nyalo miyowa. To sana gima akwayo ni provincial administration unit ma East Game and Muso ma Uranga akwayo gin kigiyie mondo mi jopiny odonjie gik manyalo miyo githagruok in the near future. Magi giwacho ka Lucy Wambaya to koro dwaro ni kambino okelie chenro moko manyalo konyo jogo mang'aw. Mokwongo adwa konyo Santa erokamano maduong' ahinya. Gomi adwoko ni erokamano mokwongo puonj ma ukelo no odiechieng' ma kawuono. Nyocha wan ga kod to wan jo Uranga. Jo Santa gi bro mayowa, bro riembowa. To ayudo mano uonge kodo wadwoko ni erokamano maduong'. Mar ariyo manyalo kwayo e Uranga waka. Uranga waka wantiere kod jogo moko nyal totally. Joma tindo gi jok madongo. Awakwayo ka jo Santa nyalo yie to gipare jo Uranga. Machielo manyalo medo. Akwayo jo Santa ka uyie to pare mond liete gi nyithind kiye. Ng'eny ndi support kuonde mag yude onge. Korka Koreto Mundi Odeko okwayo mana kambi mar Shanta Gold noero mondo bi oneni otimo gigegi e yo ma uhianga kendo e yor ratiro. Kwayo mara en ni kaber to jo Shanta kata sirikal okony joma common gi nikech lo mani East Game en private land ng'enyne to bende moko nitie manigi jomosetho ma pod nyingi nie lo to forms gi onego beni gijaso gi ka ji ong'eyo gima gijaso mondo kik gwenyruok bedie ji othure kor gweng' ji othure anyuola kitimo gi to timgi e yo ma open. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya,
An George Amolo. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Ochieng Emmanuel. Buge mag grade mar 9 biro bedo e skunde kochopo tarik 15 dwe mar 12 higani. Ma en kaluwore kod director e duol mochung' ne chenro mag somo mano KCD Charles Ong'ondo moyango ni bugego duto biro bedo e kuondego kapok skunde oyaw higa manyien. Jojo Manigilera. Ngire Charles Ong'ondo, director no mar Kenya Institute of Curriculum Development, maoriko ne wuoyo gwenge mag Rongo kama ne ochopo ng'eyo kaka chenro mag penj koro dhi nyime. Ne wane piny owacho koro siketo kenge makare mani jopuonjego mabende koro tieko grade mar 8 koro dhi e grade mar 9 e yono mowinjore ka oromo higa manyien. Ong'ondo wacho ni kaka Kenya Institute of Curriculum Development gidhi nyime kod chenro mar go buge chapa mabende koro nego tigo e somo mar grade mar 9. Ne wane ka dwe mar 12 mar higa ni koro pok orumo, buge mag grade mar 9 koro dhi bedo ni osechopo e skunde. An kaka ng'amotelo ne KICD, tija en make sure ni curriculum designs ready, tija en make sure ni buge gin ready e school by the time ma nyithindo chako grade 9. Adwa nyiso jopiny ni bugego osechako ringo sani, kendo primary school chokawo break mana matin kwa timo KIPSEA, to juma ne gidhi chako ringo kendo. Wadwaro ni by 15th of December buge chopo e school te, makiyawo school January to buge mag grade 9 nie sikunde te. Bende ne wane piny owacho keto kenge makare mane kata kuondego ma jopuonje koro dhi some e skunde koro bede wang' sa mondo ka oromo dwe mar 1 mar higa manyien to jopuonjre odhi nyime kod somo. Adwa paro ne jothurwa ni sani nyithindwa mancha ni e junior secondary ma ne otieko grade 8 koro dhi e grade 9. Grade 9 no sirikal oseikore ne, nitie classes migero manyien ma bede jopiny oseneno. Ne wane piny owacho koro ikore mane koro CBC koro kete tim e yono mowinjore ka bende koro kwayo kanyo duto sekta mar somo mondo koro sir piny owacho. Ne Nyakalondo mar Ramogi koke kaunti ma Migori. An Jojuma. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Ochieng Emmanuel. Kaodhi kaunti ma Kakamega, japuonjre moro ma jaklas 12 nyowo ito ngimane e skund sekondar ma Ebubere kar chieng' bura ma Mumias East kaunti no. E kinde penj, japuonjre ma jigni 19 nyowo ito ngimane kapok otimo penj mokwongo mar KCC. Jonyuol mage Patrick Oteu kod Dorcas Oteu wacho ni wuodgi Kalistas Wambonye ne ondikore ne penj go en kaachiel kod owadi, kata kamano chieng' nyoro ka giduto ne giyuoro mar mondo ne gitim penj, to achiel kuomgi mano Kalistas nyowo ito ngimane. Nilikuwa asubuhi saa 2 nilikuwa shambani, nikapata ripoti ati mtoto kila ameenda shuleni amefariki. Nilionea tu kwa simu, mtu akakuja kuniambia ati amefariki, wamepepa wampeleka moja. Hata akakimbia huko akapata ni kweli mtoto amefariki na ako moja St. Mary's Mumias. Alituacha kwa mshangao juu alikuwa anafanya mtihani watoto wawili wenye anapatana. Alikuwa huyo mwenye amekufa marehemu, mwenye kwa marehemu sahi, alafu na mwingine Rufus. Sasa tuko na mshangao tu, mwingine ako na mshangao sana juu alikuwa kwa room moja, alikuwa anafuatana ma index number. Wakati alikuwa amefika shuleni kwa maandalizi ya kufanya mtihani asubuhi saa 2, hakufaulu kufanya mtihani hiyo wakati ambapo alikolapse na akakufa hapo na hapo, na wakaeseshwa kupepa kupeleka St. Mary's Mortuary Mumias. Kor Ramogi mano mokele giko mar miweche mago matuche kor gwenge. Tudri kod kanyo kendo ka oromo saa 4 gi saa 6 ne weche moko manyien machuok. Saa 7 ibiro do weche manyien adimba. Nyinga Ochieng Emmanuel. Mago ne matuch ka kod kacha. Wan kod yondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa kano kelni gi sabun luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Ma en sabun mami bedo gi rapar ma wich ok nowilgo. Oyudore e kidieny mar original, rose, herbal, lemon and honey, strawberry, bubble gum kod zesty orange. Sabunde wa nigi kit rangi mopogore opogore, kikore mayom gi pi kendo weyo pien dendi kopie mayom. Sabun mar luok mar Sawa Soap daka minga, kendo nengo ne owinjore gi kwan mar pesa michulo. Mano Ochieng Emmanuel ma bende somono weche manyien e lak saa 3 mar okinyi ma kawuono, kane gin weche ma otuche kor gwenge Nyakwaro Mogajwang' ma bende okelo kanyo saa 3
okalo kod dakika 12 mar okinyi ma kawuono. Na ng'ise kacha ni sani kod nyalo keto lendo mari mayot ahinya kokalo kuom Ramogi FM kar chunje luo, gimitimo yot ahinya to lendo makuyo. Gimitimo en ni mana mbui marwa mara matangazo.citizen.digital yier kama ondik ne obituaries kasi lo kaka ochiki monde lo chul kokalo M-Pesa mondo wakonyi chopo lendo mari nyako Ramogi Juang. Oching Emmanuel, iwinjo kanyo kaka jopiny owuoye wach mar Social Health Authority. Awinjo ka giloso. Ndogi maber na ahinya ni joge DG nyo keto joge moko mondo winja nena nikech na ng'ise na bro manye mbele ka. Kamano. Weche ne chendo ka. Mane ting' ma wantiere godo. Yes. Mar konyogi winjo kendo sumo pach jopiny. Chopnegi mondo ng'e gigo mahinyo jopiny. Seche moko ing'e ni gin bende gichendo gi chopo ne jopiny kuonde gi duto. Nyalo bedo matek. Iyudo ka giketo chenro to gin mana Kisumu County kende, giwe Migori, lakini ka to wachopo ne jopiny mathoth. Kamano. Nikech ing'eyo ni gin gima mulo ngima jopiny. Omulo ngima jopiny. Sama gin e mesa. Kamano. Mar broad base ni. Magi moko kuom gik monego bed ni koro gi yalo. Ok inyalo timo gimoro amora. Chenro mar dongruok, tich kata ng'o ka ngimani ok ni kare. Weche mag ngima oganda, health, gin weche monego bed ni miyo pek ahinya nikech mane chakruok mar ngima. Kamano. Koro amor ka giwinjo kendo ne gin bende gichiko itgi, to nyiso ni achiel kuom gima ne bed ni watemo chopo kare. Akwaya ni weche ma jopiny owacho kik gidhi kanono, gibi gimiwa report ni to gisekonyo jopiny yo machalo nade. To bende obiro kawo thuolo mar luwo mondo ginyiswa ni to kanuse winjo kosewacho kama to bende gichopo ne jopiny. Kamano. Gitimi ang'o kaka serikal? Dhano ywak kabisa. Dhano ywak ahinya. Kendo inyalo winjo gi tika lakini kichopo mineno gi wang'i. Collins kaka nchudo thuolo mar dhi hospital mana KNH ka kendo neno kaka jopiny ywak iya dala tibiro gi geno mar yudo konyruok, lakini kichopo to koro kinyal konyori nikech mokwongo kadi nino kata ka ndikuri ok ti. To bende omenda minyalo dwar gi sano ionge go. Ateni koro mano hinyruok mochomi. Kamano. Nitija penjo moro jawinjo moro ma beno ywak ni jor bura ni teko manyo gitiyo go e thich oko rigiji. Kamano. Speed ng'wech cha. Ema gitiyo go bende weche mar gombo ng'e adieri gi kolo matut wach mar SHA. Kamano. Ni koro to mbaka obed matin e kanisa. Mbaka obed matin e liete. Kamano. Mbaka mar SHA obed mang'eny e bunge mondo gikonyo oganda. Ka ginyalo tiyo gi teko adier e chenro mathoth. Teko ma gitiyo godo e wach mar thich oko Rigathi Gachagua. Ka ginyalo tiyo godo moko kuom gigo mathoth mahinyo oganda, kadho gi mapiyo, ket mano chik mondo kony jopiny. To wanyalo bedo gi konyruok mang'eny. Kamano. Erokamano nyabro wei mondo idhi los mamoko manitiere. Kamano. Weche ng'eny. Weche thoth. Ang'e ni ibro tiro nyaka e kaunti mo be wach moro motimore no ma angiket ne jopiny seche mowinjore. Seche mowinjore e kinde mabiro. Erokamano. Pod wanone nyakwa Ramogi Juang. Nikech ing'e ni chikwa mar tich ka nyakwa kwongwa non mora modonjo e mesa marwa. Ka kamano en kanyo saa 3 okalo kod dakika 15 mar okinyi ma kawuono ne japur mora mar niang'. Ka diher gombo tieko buya e puothi na ng'ise kanyo mwandu maber ahinya ma iluongo ni Velpa. Velpa niendi olose kod kambi mar Arista Life Science kata UPL, mabende en yadh kwiri mabende biro konyi kama duong' ahinya mar tieko buya mora e puothi ma osebedo ka chendo nyakwa Ramogi Juang. Ahinya puothi mar niang', sambani mar niang', kidwa ni tiek buya ti mana kod yadh kwiri mar Velpa 75 DF ni. En kikwoe ikao grams 100 irwe kod knapsack sprayer mari kata grams 100 lo kirwe kod pi mbuguru liters 20 to bro rure maber ahinya kendo olungore mapiyo kendo teko mare thoth ndi nikech odak e puodho dweche 6 ka puothi ler maonge buya mora. Inyalo tiyo kode kidieny mora mar niang'. Bang' kisepidho niang' kineno kosechako loth inyalo tiyo kode otiek buya mora e puodho kanyo. Sama niang' osechako dongo bende pod inyalo tiyo kode. Teko mare nitiere nikech en oyiero mana buya kende to weka puothi koro ler kendo niang' dongo e yo mowinjore. Rapim inyalo yude en grams 500 mari konyi to puodho eka achiel, kila achiel rito ekas 2, kila par rito ekas 20. Yude e agrovet man machiegni kodi kuom ranyisi. Oyude agrovet teto kuom ranyisi. Kidhi Awendo dhi nyaka Dera agrovet ibro yude kata Wafalme agrovet kata kidhi Kisumu Magos agrovet kod Kavi Farm agrovet ibro yude yo mayot ahinya.
to ka in machiegni gi Kisidhi mana Josemo Agrovet kata Enokem Agrovet kata Ronak Agrovet, kidhi Moroni yude Moroni Farmers Agrovet, kidhi Chemelil the Simba Farms Homa Bay kanyo wan Kedavis Agrovet tibro yude kanyo e yo mayot mokalo. Namba en 07117 kidoni tudi kod wig company mar Arista Life Science kata UPL. Machielo en 07999 kata 01100 mondo ing'e mathoth. En saa 3 okalo kod dakika 18 kende mar okinyi. Ne lendo makuyo, lendo mag ohala kachiel kod lendo moyedhi ka intiere boma mandhiwa, chop ndhiwa kata Unga Road machiegni gi ndhiwa Muslim Mosque kata ywat hole namba mar 07226943815 ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building 4th floor Kijabe Street kata ywat hole namba mar 01109227273 kata 0788540 380 ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor Oginga Odinga Street kata ywat hole namba mar 0728086. Ikolo en okang' maber nikech puodho bedo maler ne komo. Mae en gima ber kitimo bang' keyo kinde ma lowo pod ng'ich nikech okonyo toyo yugi malo. Oteni okelni gi kalach kowuok e kambi mar UPL. Manotimore odiochieng' machal kod mae, higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ariyo tarik 5 dwe mar 11 higa 2024. En odiochieng' mar 310 higani, kod ndalo 56 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 1974, Migosi Jomo Kenyatta noket kaka jatend piny Kenya okang' mare mar 3 kata third term. Be ing'eyo ni kich ni kod bombe 4. Ma en kaluwore gi mbui mar fanitu.com. Maling'ling mopondo iyango e lela. Manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Mana kamano nyakura mgajwang' Sadek okalo kod dakika 20 mar okinyi ma kawuono nyakalondo mari mihero mar Ramogi FM kar chuny jaluo. Adwana mi pado moro kaendi mar Ajulas Nyapanji mar nyinwa e yo machalo kama. Kale masanga na pasa nyimbo sasa iko ya mtema uchini udumulo udalego tudakumanyata secho seromo kale masanga na pasa nyimbo sasa iko ya mtema uchini udumulo udalego tudakumanyata kuna aja ya dara aja ufumura shido wake nengo jaumala udakumanya takunda aja ya da aja ufumura shido wake nengo jaumala wajutino afendi kijuma wilisho mala msindi kwa leo nyapiganya ngomoni manyako wajutino Douglas oh jaumala msindi kwa leo nyapiganya ngomoni manyako.
Kale masanga nafasi njema sasa yuko ya mtayaba Uchingi wadungu udale goto da manyata Secho serono kale masanga nafasi njema sasa yuko ya mtayaba Uchingi wadungu udale goto da manyata Udale manyata donda achayaba Acha kumura shiro wake nendo jamala Udana manyata donda Achayaba Acha kumura shiro wake nendo jamala Ramogi Radio. Mawili shomala Ziki bako leo Yatika nyango moni manyako Watu chino Douglas Oh jamala Ziki bako leo Yatika chino meri manyako Ramogi Radio, Radio Ramogi, Kajunjalo.
Ma Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Ramogi Radio. Radio Ramogi. Marchunda.
dakika pradeka chiel tok sadeka maro kinyi masani tilo mogika Marco Gwen Manyata CJ kuna Lejo kuna Mbuta kuna Maji Manyata Kisumo